Machiegni jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwandu mataye chendo ni en Andrutho Tieno kenda morga mar bedo kodi odiechienga kawuono wendo wa kendo daktari mar osechopo e studio kaka watimega pile aboka othuolo ni mondo miye onyiso ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel nikech nyaka wakuongo wang'ere kapok wadonje twak machiegni daktari kata doko ni okinwenda inya e chenro ni. Erokamano Madam Ruth. An iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An a physiotherapist molonye laini mag choke to kod leche. Kamano. Erokamano nya Dr. Hamisi ilonye weche mag choke kachiel kod leche to in physiotherapist gi dhowegi to gi dholuo wanyalo wacho ni in laktar marango. An laktar ma kanyalo luongo gi dho mar jo kanyanam ni en daktari molony jechi mag ruecho. Weche mag ruecho physiotherapy. Physiotherapy kamano. Erokamano nya Dr. Hamisi amor mar bedo kodi kendo machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano. Kawuono daher mondo mwang'e tuoche mag oguro kata tuo mar oguro. Antiere kaka kisungu luonge tadwa ni waketa gi dholuo kamano ni en tuo mar oguro ma bende oseyudore ni chando ji mang'eny mokalo. Ahinya kaka winje ga e kor pap anyalo bedo ni ok ayude maber ahinya joma mine thoroga yuago oguchgi mathoth mokalo. Wang'ia ne tuo mar oguro ni to kapok wachopo tuo mar oguro nitiere kanye e del ka to oguro chalo nade? Oguro en kama entiere onding dhano. Koro oguro mapiny en ochakore gi kama ribs ni ogik godo ka koro ridore piny kodhi nyaka e bamni. Koro mane oguro mapiny mar onding dhano. Maiso diwan gi oguro mapiny gi oguro mamalo. Oguro mamalo. Oguro nikech oguro chakore kama waluongo ni the spine. Ochakore kama ng'uto gik godo, wiyo gik godo, koridore piny kodhi ondingi to kendo kodhi nyaka ondingi mapiny nyaka kama bamni ochakore godo. Koro mane oguro. Koro sana kawuono to wabro wuoyo kuom oguro mapiny ma bende samoro chalo ka en ma okelonwa tuoche mang'eny ma miyowa tabu mag onding. Kamano. Kata ng'ut bende samoro bende nitiere en gi tabu bende samoro nitiere weche mag ondingo kata mag ng'ut go bende samoro bende nitiere gimbe gin gi tabu. Nikech nitiere movement matimore mang'eny e ng'ut to gonding mapiny. Kamano. Oguro ni olose gang'o thoth nikech ng'eni kwasefwenyo kaka oloso oguro gi gigo mantiere oguro to wabro ng'eyo malong'o ni kaponono ni chandruok nitiere to chandruogni nyalo bedo gi kar kanye e oguro mapiny. Aneno ka okelnwa picha maber mokalo ma bende nyiso oguro duto te kod ma owuoyo odiechieng' ma kawuono. Kapok wadonje twak terwa mondo mipimnwa ni oguro en kama nyaka ka machiegni. Erokamano Madam Ruth. Koro mondo mi anyis jowinjo kaka oguro chalo. Oguro ochakore e ng'ut malo ka kama wicho gi godo koridore kobiro piny. Koro miluongo ni the lower back to koro chakore gi piny ka ridore kadhi piny. Koro magi e bones maloso gi. Koro oguro ka ilose gi bones madhi 32. To e piny ka wan ga bich. Koro abich gi aito kama ribs nitiere gin 12 kendo ng'ut bende nitiere 7 kendo man gi piny gi bende. Koro mane makoro mane makoro waluongo no oguro mar dhano. Kamano. Kendo kamano ahinya. Aneno kolose gi gik moko mopogore ma bende thothne wasebedo kodi e chenro ni iluongo gi ni disc kose. Aiwacho ni mapiny gin abich. Gin abich. To mantiere korwa kadhi malo gin 12. Aito mar ng'ut gin 7. Aito moko bende nitiere mobedo fused e bamwa kadhi kar kadhi e sianda kadhi piny. Kamano. Erokamano ahinya. Koro thoro wach kawuono en? Koro thoro wach kawuono en wadwa wuoyo kuom gimiluongo ni disc herniation. Disc herniation en tiende ni en kaka picha mantiere mfano ma wantiere go kani. Magi e disc separate bones machogo. Koro tuo ma sana mwayudi onding en because of disc herniation. Disc herniation magi disc ma separate bones and bones. Koro disc ni ningeche gima nitiere ye ka en gi nuclear aito kendo gel bende nitiere ye kanyo mobedo covered e fibrous material mantiere kani. Koro ningeche dhano en ng'ama wuotho kendo timo gik mang'eny. Koro kako medo wuotho kendo kako bende dhano medo tiyo.
to gel manitiere ye kani thinyore ka wuok oko. Koro ko thinyore ka wuok oko, makata king'iyo ma nyisore ni gel manitiere ye kani osethinyore wuok oko. To king'iyo magi nerves to ma spinal cord, magi nerves to magi nerves. Koro kosethinyore mo wuok oko, to biro ochako diyo nerves ma supply leche mantiere onding kendo leche madhi piny. Koro ma emwaluongo ni disc herniation. Koro disc herniation ni obiro e 4 stages. Obiro e 4 stages. E kidienje ang'wen. Koro kidieny mokwongo waluongo ni disc bulge. Koro disc ni en disc ma separate bone gi bone mopogo chogo mamalo gi chogo mapiny ni. Ochako diyore, to kosechako diyore to pok owuok oko mar gimo geng'e ni ochalo tong. E line kama intie ochalo tong. Koro ka dio tong machalo gima obedo chalo tong mayom ma gima gweno buogo cha mapod tin. Koro ko diye to nyalo diyore to fuonyore kendo ok onyalo wuok oko. To kaka koro dhano medo bedo kendo samoro tiyo medo donjo, to koro disc no gel mantiere no chako wuok oko. Koro ko wuok oko to diyo nerves gi. Stage mar ariyo en ni koro ochelo owuok oko, pok owuok oko completely, to owuok matin nikech leche momako disc chako barore. Koro ka gibarore to giwuok oko, to kosechako wuok oko to chako diyo ma. To machielo bende mar adek iluongo ni disc extrusion. Extrusion tiende ni content mane nitiere disc cha owuok oko. Koro kosewuok oko, okirore ma koro odiyo the nerves. To mogik iluongo ni sequestration. So sequestration manyiso ni koro osewuok oko ma koro thinyore, koro tuo oko mar nerves. Koro chako diyo nerves kendo chako kelo rem ne ng'ama nigi tabu aina no. Ma en tuo kata chandruok mabiro e kidienje mopogore opogore. Kisungu luonge ni herniated disc. Kaki wache no to wabokete gi dholuo maber ni en tuo mar oguro nikech thothne ohinyo oguro. Daktari okipimna ni tuo ni ong'eny machal nade ahinya e gwengewa mag Kaluo? Ogwengo mag Kaluo tuo ni ong'eny sana. To sana e research ma koro ncha osebedo kwatimo the latest, to nenore ni en tuo ma kosa moro joma chuo samoro yudore ka koro nigi tabu ni zaidi kidogo. Ok joma mine. Ka zaidi kidogo mar disc herniation ni. Nengeche joma chuo tuo ni obiro ka samoro ibedo piny mang'eny. Kanyalo bedo kibedo piny mang'eny, samoro bende kata ki iting'o gik mapek. To koro ayudo samoro kaka joma chuo samoro giting'o gik mapek ka gitimo kata ka gin e mjengo, the nature tije magitimo. Samoro gitimo tije moko matek zaidi. Koro samoro miyo gihinyore. To wawacho ni at least 2% of the population bedo gi tuo mar ondingno. Mathothne eno biro kotendo kod tije ma ng'ato tiyo. Tije ma ng'ato tiyo. Kendo gi lifestyle ma ng'ato bende ni godo. Samoro ka ng'ato nigi weight ne ni malo, aito kendo wuoth ma ng'ato wuotho godo kaponi wuotho ka en gi wuoche matielo ni malo zaidi. Aito ka tich ni bende ibedo ichung' mar seche mang'eny. Aito kendo kata accident samoro ki iriembo kata pikipiki kata bende gari samoro no ringo gi gari to garo chikore to oting'o malo to udoka idogi bede gi siandani mano bende nyalo kelo tuono. Kamano. Kar ka masira kanyo tipimonwa kendo donjo maler mokalo ni samoro en masira mar apaya kata masira mora mora accident mora mora to dhi mi ituo morima disc no odhima odiyore nyalo kelo ni chandruok. Kaiti wacho ni joma chuo bende thoth ne tije magitiyo nyalo kelo chandruok ni. Adwa ni mondo mimul na kor ka joma mine kod wuoch ma samoro ting'ore malo. Ere kaka wuoch gi dhi to diyo oguro madi nyaka disc ni ma ng'ato nyalo bedo kod herniated disc ma wawuoyeni. Erokamano Madam Ruth. Ka joma mine orwako wuoche moting'ore malo sana, to the spine structure nitiere gi curvatures mowinjore obed ni en godo. Koro owinjore obed gi gimiluongo ni S-curve. To ka koro the curve mantiere kani obedo exaggerated nikech seche ma koro in gi wuoche moting'ore malo, to koro iwuotho ka koro kuom sianda ni malo, aito balance posture mari bedo distributed ka koro dhi forward. Koro dendi oko bedo distributed maber. Aito tiendi bende ting'ore ka ni malo. Koro the calf muscles gi bende
bedo ma short. Koro kose bedo ma short to pull all the muscles mantiere behind the hamstring muscles mantiere chien. Ai to gondingi bende koro dolore kadhi malo. Koro ko dolore kodhi malo to pressure bede spine kaka koro kar spine kani ka koro idolo spine ni kabisa mo dolore. Koro ko dolore saidi to create pressure onto the disc. Koro mane momiyo wacho ni kirwako wuoche marach to biro kelo tabu e ondingi malo ka. Nengeche koro instead of weight bedo distributed evenly to koro chal ka gimo ondingi odolore zaidi. Koro konego beno kako beno kodolore ahinya. Ai to koro ondingi bende ok bed ma relaxed. Wamule ratil malo daktari nikech seche mwachako mulo chandruok mar oguro gi kaachiel kod gigo manyalo kele waseng'eyo kacha masira ipimonwa kendo wawinjo ipimonwa kar wuoche ka wawinjo maber iwacho kacha ni lifestyle tinde kaka ng'ato dak. Ratil mamalo mar del bende nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok. Very good. Mano penjo maber kabisa Madam Ruth. Wawacho ni ratil man malo ka ratil ni malo to mai waluongo ni L4 L5 to kae mi center of gravity mar dhano rest on. Ai ti yudo ka koro samoro ko ratil ni malo ti biro yudo ka leche mag yi bende koro bedo ma weak. Koro ko gisebedo ma weak to koro all that weight of the weight bedo excited onto the spine. Koro mano samoro koro inyo makoro miyo koro the disc go nyalo finya nyalo diyore. Erokamano. Daktari wadhi nyime maber mokalo en mana ni kapok adhi e penjo machielo korka kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni entiere kod ratil mamalo moingo kaka onego bed godo kod ratil makare ibro nyiso wa bang'e. Aneno ka iketo no picha moro ka maber mokalo mapani picha ni bende koro nyiso oguro maber kopogore kod chogo mag oguro kaachiel kod disc ma wawuoye ni aneno ka picha ni onyiso wa maber mokalo. Samoro nyalo tero johera wakati nyalo nyiso johera mar chenro ni gima wawuoye maber kod kaka onyalo kelo hinyruok kotenore kod picha ni kaito wadhi nyime nikech adwa ni wang'iane ratil makare mar del. Ki ng'ato wach ni samoro ineno ni tin to samoro ratindi ni malo kotenore kod kaka upimo ratil mag del. Erokamano. Koro e picha ni omiyo chenro maber kaka onding chalo. Waluongo ni the spinal cord. Koro spinal cord kani seche ma koro spinal cord ni ene ma koro ogolo leche ler ma waluongo ni the nerves ma supply the muscles mamiyo muscles ko mul to bedo ni koro gin gi weche. Koro king'iyo waluongo ni nucleus ni ene mochalo gel manitiere what we call the fibrous material mantiere oko kani. Koro ka obedo compressed kodiye zaidi temi neno ka koro ochako thinyore kowuok oko. Koro kothinyore tineno kama neno ka red ni manyiso ni ka nitiere tension, so there is the nerve is getting to be compressed. To disc ni poko owuok out of position pod nitiere position but because pressure nitiere ye kanya to gini en ochala BCD kidhiye to onyalo move kodhi komachielo kendo onyalo move kata kodhi backward and forward. Koro ka nitiere pressure from the nucleus pulposus ka koro ma emi waluongo ni herniated disc. Alright? To koro king'iyo en disc ma normal. Disc ni king'iyo kama blue ni en normal. King'iyo ka onge tension madhi e nerves gi kendo onge tension madhi e nerve ni. Koro wachoni ma is a normal disc. To ma is a disc mobedo herniated nikech pressure mantiere kani kendo king'iyo nerve ni to bedo compressed. En chenro mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo RamogiTV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi e studio wang'iyo chandruok mar oguro. Opimonwa kacha kaka oguro chala obiro e kidienje mopogore opogore. Wantiere kod choke mag oguro, wantiere kod leche mag remo, kaito wantiere kod disc ma bende opogo choke gi. To mwacho kacha ni kaponono ni waketo pressure mang'eny e disc ni to ka gima odhi diyore kaito gima nitiere yeno chal mawuok oko kata masudo ema kisungu luongo ni herniated disc. Daktari kapok wadhi e weyo ni pimonwa kata ni ka ng'ato nitiere kod ratil mang'eny mar del. Ka ng'ato nitiere kod ratil mang'eny mar del to nyalo kelo chandruogni. Ibo nyisa kaka wanyalo ng'iyo ni ng'ani ratinde mar del ni malo koso ratinde mar del onyalo bedo ni oneno maduong' to ratinde ok rach kwasekawo yweyo. Kik idhi mabor kik isudi. Namba mar SMS en 23600. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town,
solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safari or something, I can't stand like a day or two. So no preference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Olive Limited yango nuna Serian Ridge Phase 3 egwenge makimuka engong apaya mar ngong suswa. Wan ko title deeds moikre, beacons mosegur, yor mapa mabere kindigi, chiel moluoro gite, pi, stima, kendo en but skul masirikal koda alwora mokwe. Magi duto de nengo masiling 650 kende. Lo madirom 50 by 100 kata an 1/8 of acre. Tudri kodo e namba mar 0704-300-300 modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga mano timre ka pago chiko dwe mar 11 higani kata kidoro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811*277#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Penj laktar achiel kachiel kokalo RamogiTV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Hamisi studio wang'iyo tuoche kata chandruoge mag oguro mabende opimonwa gigo manyalo kelo chandruogegi. Nabachielo wacho kacha ni masira mar apaya nyalo kelo chandruogegi. Ratil mamalo mar del, wuoch ma joma mine kata ajirwako wuoch ma ok kare kaachiel kod yore mopogore opogore kata tije ma ji tiyo. Daktari wamula ne kaka ng'ato nyalo ng'iyo ka entiere kod ratil makare kata entiere kod ratil ma ok kare manyalo miye chandruoge mag oguro. Okay, Ruth, wabro wacho ni mondo mi ng'ato bed gi ratil makare, owinjore watim gimiluongo ni BMI. Koro BMI ni wabro ng'iyo weight ni against the height. Mondo koro mane mabro miyo wani to in gi ratil makare, kosi onge gi ratil makare. Koro kamane ka wabro time. Maini time kanye clinic kod yath kamora mora. Mane nyalo time atima kibi hospital to wabiro wapimo height mari, to kendo wapimo weight mari. Ai to wabro nyisi ni weight ni kare kata weight ni piny. Kamano. Ero kamana nya daktari. Ponono ni ng'ato chich ni nyaka bedie ni entiere kod chandruok kata tuoche mag oguro. Ranyisi mage makoneno to nyalo wacho ni oyo entiere kaka ogucha ni osechako kethore kata kaka antiere kod herniated disc kaka ni luonge cha koso ka luonge makare. Luonge makare madam Ruth. Gimibu kakibro fwenyo ni inyalo chako fwenyo ni ngi herniated disc, ibro winjo ka in gi pain man malo, rem man malo zaidi e oguro mari. Kendo pain ni obro biro kendo ka en gi kochalo ka gima wang, kendo iwinjo ka landhivi ka bende biro madhi e tiendi, kendo at a worse extent jomoko nyalo bedo ni kendo kata koro chong margi bedo affected ningeche nerves go gine mabende gi supply gimiluongo ni the bladder system, the urinary system, mago bende bedo affected. Koro to a worse extent inyalo yudo ni jogo bende kata dhi e chong margi, chong matin gi chong maduong bedo affected ka gin gi herniated disc. To kendo nitiere bende mano bedo affected pimno mana matin gi matimore kata gima ng'ato bo winjo seche ma odwani mondo mi okonyre oko maduong kata matin seche ma nitiere kod herniated disc. Koro ka en ga herniated disc ma o compress the nerves ma supply the part of the urinary system. To koro ibro yudo ka samoro koro okonyal control oko matin mare. Oko matin owinja ka oko osewuok kende. Okay. To kata oko maduong bende nyalo wuok awuka kende. Mano nyisore ni
Koro mago are the far large stages mag herniated disc. Aito awas extent manyalo timore gimanyalo timore ginene ko bedo too much severe to kata ng'ato nyalo bedo paralyzed kata muscles mage nyalo bedo ma weak kain gi herniated disc nengeche nerves gi ko odigi ochalo ng'ama mako stima ma live idhi mako stima dong winjo ka stima goyi gi shock koro ka goyi gi shock to koro shock no the body ok nyal adjust that shock nengeche nerves go they are more sensitive gichala stima koro ko digi for a continuous period of time to that shock aito mano nyalo lead to paralysis mar ng'ato mano wanyalo wacho ni kapo nono ni ok ong'iye e seche mowinjore to nyalo kelo ni chandruok mar paralysis kata dendi nyalo tho ma bende wanyalo wacho ni dende obedo paralyzed kamano ema kana achako wacho mokwongo cha no wacho ni ochakore bulging disc kosewuok e bulging disc to koro odhi e gimiluongo ni protrusion koro kose protrude at that stage koko olose maber to odhi e gimiluongo ni extrusion kowuok e extrusion to koro odhi gimiluongo ni sequestration manyisore ni koro content gimane nitiere iye cha osewuok oko ma koro odiyo the nerve to odiyo lechego kabisa koro kosewuok oko odiyo lechego to mano nyalo kelo paralysis kendo gi complication mawachogo kamano ma kapono ni ng'ato winjo rem e onding'e en rem malit mokalo apono ni neno ka koro oko nyalo chako wuok pusore onyalo bedo oko maduong' kata oko matin mago gin ranyisi ma king'eyo to nego beni tang' ni nyaka beni disc ok ber ranyisi mage kendo daktari gina ranyisi ariyo ranyisi machielo en koponi iwinjo ka nitiere burning sensation iwinjo ka tiendi wang' kendo iwinjo ka weakness bende biro e tiendi kagima tiende bedo mayom aito kendo bende nyalo neno kata ka lecheni bende chako ng'wony chako bedo modhero to okiwinj ni tuo to lecheni gi chako bedo modhero mano nyalo mi sign ni ok idhi maber ni in gi tuo mar onding' kendo ka wuoth mari bendo change samoro pattern gate mar wuoth mari o change kichako wuotho kisinyo mano bende nyalo nyisore ni nitiere tuo mar onding' in godo kamano thothne daktari waneno ga ka ng'ato winjo rem e onding'e to wacho ga ni we dhi e massage mondo mi otimna massage kata iluongo watni moro mondo mi orwani onding'i mondo mi iyud kapono ni nyalo yudo konyruok ka ng'ato neno ranyisi gi bende en gima kare mondo mi ochak rware kata gi pi maliet kata yedhe mopogore mag ruecho mathoth ne watiyo godo okabi object wanyalo wacho samoro koponi at an early stage inyalo dhi over the counter inyalo yudo yath inyalo kawo to now the problem comes ni ka koro gino ok obedo treated at the right time mondo koponi wanyalo manage at the bulging disc level to gik mana barore mana nyalo wuok mathinyore oko ka wanyalo control gi magi changi to ka koro kitimo ne thieth makare nikech ng'ama jarwecha ma kawaida oonge gi winjo makare gi lony makare manyalo fwenyo ni gini entiere stage mane to bende samoro nyalo bedo ni tuo ni ok ena ni disc kende samoro tuo moro bende nyalo bedo nosieke iye kanyo machielo manyalo kata bedo kata ka en tumor kata ka cancer mago te nyalo sieko gi mano koro yudo kony makare gi thieth makare to koro ibiro fwenyo ka en too late ka koro wantiere last stages koro mano yudo thieth mare nyalo bedo matek ka gik moko osekethore ero kamano aneno ka otedo joka maber mokalo in bende nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS namba mar SMS en 236000 SMS moro wacho kani nyajimo penjna daktari ni onding'a awinjo ka gima wang' kibedo onding' ma kiwinjo ka wang' kibedo piny kendo kinindo to en lit momako onding'i te dobed shida mar herniated disc ni koso mano mina boni ka entiere Nairobi. Yes, okay. Onyalo bedo ni en geche herniation mar the disc nyalo kelo mano. To gima duong' ni kapok confirm mano station ka to gima duong' no nyalo pongo bedo assess to mano to assign no nyalo bedo ni en gitu mar herniated disc kamano mane ranyisi en manane ko nyalo wacho ni nyaka ni en nyaka odhir laktar mang'ini to en koso ken seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi kaka minaboni kantiere Nairobi oneno ranyisi gi to biro iri kaka Dr. Hamisi utimo nonro nango kata utimo diagnosis nango mondo mi wawachi ni ma en kata ma ok en mano ber kabisa
Ruth ka jatuo osebiro to wan gi gik mwaluongo ni physical examination. Ka jatuo osebiro kacha oninde kitanda to wacheke, wang'iye ni to leche ne chalo nade, to be en gi nerves mage chalo nade, nitiere kaka samoro nitiere kwa mule to en hypersensitive koso sensitivity mare ni piny. Aeto kendo wabiro ng'iyo ni to strength mar the muscles chalo nade. Aeto kendo ibiro ng'iyo posture mare, nikech inyalo yudo ka posture mare obedo dilated, samoro wuotho ka koro leng'ore. Mago te wabiro ng'iyo kwa setimo physical examination. After physical examination kwa assess to wanyalo ore mondo odhi otim x-ray kata MRI kata CT scan mondo confirm nwa ni gik mwaneno gi gin adieri to gi diagnosis no. Kamano. Ma ikwongi mule, ikwongi ng'iye kaka laktar. Yes. Kaeto bang'e no inyalo goye mondo ore mondo mi odhi ogo picha. Yes. Picha biro nyiso malong'o kapo nono ni disk nitiere gi chandruok. Yes. Kata onge gi chandruok. Yeah, koro picha biro daktari biro timo diagnosis. But diagnosis mar daktari ni owinjore obedo confirmed gi radiological interventions. Nyaka koro wago picha mwa confirm ni gima naneno ni eno chalo nade. Wanyalo biro mwa cheki mwa mini disk mane mo inyore at what level. Aeto koro kwa setimo mano to waori mondo dhigo picha. En penj laktar Dr. Hamisi nitiere studio ka oikore kendo en gi thuolo maber mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. As namba mar SMS en 23600. Waka uyuyo ka waduogo to pod wabodhi nyime kod ng'iyo tuo kata chandruoge mag onding' ma bende daktari pod bro duoko penjo duto te ma intiere godo. Miyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi nikech wach koka biro. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Jod bura obwogo ng'anyo tich ka piny owacho rem chwalo omenda mag CDF e aguch omenda no ma ok okadho juma manyien. There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Doho oyiene jomin bura were gi bura mar mibadhi maluwo jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua. Chik ni dhi konyo county government source for funds. Kodhi e pinje maoko, kodhi ir government to wacho ni wan gi chik makoro gayowa kaka wang'iyo aluora. County ma Homa Bay obedo county mar 40 kadho chik maloso e wi agenda mag aluora kod kedo gi lokruok marach mar lwasi. Penj laktar machiegni kendo aneno ka wantiere kod simb Ken. Halo Ken, penj laktar. Ana Ken kan ga sabun. Machiegni Ken, penj laktar. Na penjo ne ya. Gora kuma Ken bende nyalo kelo mar ogudu. Orako mang'eny bende nyalo kelo chandruok mar onding'. Mana dieri kabisa. Kitimo orako mang'eny aito itingo weight moyo teko mar oguchi, kitingo ratil moyo teko mar oguchi, mano nyalo hinyo oguro kendo nyalo kelo rem mar oguro. Ero kamana ahinya. Kane pok wakawo simb Ken, ne wantiere kod okang' mane wang'iyo kacha gigo ma inyalo tim mondo mi otim diagnosis ma wachini ng'ani nitiere kod disk marach kata disk mantiere kod chandruok. Kanye mane wantiere daktari kane pok wa dhi e yweyo. Kamano. Ka iseyudo report mosego picha mo wachini mae report Ken timo orako mang'eny mokalo kendo sekelo ne chandruok mar oguro, thieth chalo nade? Thieth koro wanyalo pogo thieth e kidienje mang'eny kaluwore gi hinyruok ma ng'ato ni godo. To wanyalo chako gi physiotherapy. Ang' ni make maka kanyo wakawie simu. Halo, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Iwuoyo gi Peter Bacha Karubi. Machiegni Peter. Nitiere nyaji man gi chandruok mar onding'ie ni kasedhi nyaka x-ray mogo to ok yud gimoro amora, to onding'a ndalo moro bedo malit kabisa mamil, masedhi nyaka ir daktari mane giparo ni en kata arthritis, ma omiya yedhe ochwa sindan to odogo lal, to ndalo moko duogo ki icheko to ok yud ka an arthritis. Ma to dang' be nang'o matimore na? Okay, mano penjo maber. Penjo no wacho no goye picha to tu ok yud ka ni en gi arthritis kata ok yud kata ka ni disk no bedo nigi bulging. Manyiso ni disk no kowuok oko ok en herniated. Koro gima timore ka samoro leche mag onding' mage kata ligaments kata ligech matwingo mamako chogo gi chogo nyalo bedo ni ok gitegno makare. Mano bende nyalo kelo rem, to kigo picha to kinyal neno mano. Koro emomiyo no wacho ni nyaka watim assessment, nyaka wacheke kwang'iyo kendo wamulo lechego mondo wang'e ni to leche mage manyalo bedo ni nigi tabu. Nikech ka leche bende ok nigi teko makare to mano nyalo kelo tuo mar onding'. Ang'o manyalo miyo leche bedo mayom kata ang'o manyalo miyo leche ok bed gi teko makare kapo nono ni samoro ok otimo rako, samoro tiyo tich makare, samoro bende otiyo tijene mapile to lechene kata ligechne mag del yom. Ang'o manyalo kelo maa? Gima nyalo kelo mano, one, ka ng'ato achiel en ni ka ng'ato bedo kopono bedo piny seche mang'eny. Aeto kata kibedo piny to nyalo bedo ni ibedo e kom ma ok ber. Kom ma kibedo maber ma onding'i ok nigi curvature maber. Mano nyalo kelo weakness. Bende tich ma samoro bende ng'ato nyalo bedo ni timo. Samoro nyalo bedo ni ichung' seche mang'eny. Kata nyalo bedo ni ka in driver mar riembo gari madhi maboyo, safache mabocho. Koro kibedo seche mang'eny to mano nyalo miyo leche mag onding'i bed ni nigi weakness. Koro tim nang'o gi seche gi? Koro gima owinjore otim, odhi ir daktari machiegni, to ka en kuno to odhi okon daktari ni to bende ocheka ni leche mage mag onding'e, ni to leche mag onding'e go be gitegno
manyalo miyo obed ni koro nyalo support onding'e no. Ka koro nogo picha to koyud nitiere tabu. Leche mag onding'e to chalo nade. Nikech leche to ka ogo picha to ok bi neno. Ok gibi neno gi. Koro mano to nyaka tim atima gimiluongo ni physical examination. Erokamano. Wantiere kod Karen. Hello, Karen, penj laktar. Apenjo daktar niya. Machiegni. An gi tuo mar onding'. To seche moko buoga magora piny kabisa. To olit seche moko lit moko anyal kulora to kanyal chung'. Mano nyiso nang'o? Obuogi migori piny. Kare mobiro. Daktari. Gima miyo nyalo kopo ni remo no obiro to kendo buoge mogore piny. Mano gi dho ngere waluongo ni muscular spasm. Chal ka gima yudo ochalo ka muscle cramp. Nengeche nerve ka odire matek. Koro ka koro gichacha wacho ni kaka ochalo gimimulo stima. Koro kopo no obukore to obiro gi teko mang'eny to goyo leche mag onding' to buogi. Aito koro miyo koro ok yud teko. Aito miyo leche nigo bedo ma weak. Koro ka gibedo makoro gionge gi teko, to teko ema nyalo miyo ichung'. Koro nyaka ng'igori piny. Koro nyaka ng'igori piny. Otim nang'o? Odhi e osiptal? Koro owinjore odhi e osiptal. Aito kosecheke to otimne kendo bende blood remo mondo kaw mondo cheki. Nikech kaka ng'ama miyo bende nyalo bedo ni calcium mare samoro bende nyalo bedo ni piny. Koro calcium mare no bende kapo ni nyalo bedo ni piny, to calcium ne mamiyo o relay information, otero information ne nerves mondo mi wabed gi dho ngere wanyalo bedo ni smooth transition mar the nerve to kodhi e leche. Ang'o momiyo calcium nyalo bedo piny? Ang'o maduoko calcium piny kuom joma mine? Gima miyo calcium nyalo bedo piny, joma mine wito remo e laini mang'eny. Giwito remo kapo ni gitimo gidhodho nyithindo. Samoro bende ka dwe orumo to bende nitiere kaka gineno polo. Aito bende ka en seche moko onyore. Seche moko onyore. Aito bende seche moko bende kata ka koro waluongo ni postmenopausal. Hormones mage change. Koro ka hormones go change to samoro nyalo change calcium level mondo dok piny. Calcium odhi piny. Erokamano. Daktari wantiere kod ang'no kaw simb Philip. Machiegni Philip, penj laktar. Yes, an iluonga ni Philip Orao. Machiegni. An achiel kuom joma nigi tuo mar onding'. Machiegni penj laktar. Yes, koro penjona en niya. Tuo ni en tuo minyalo thiedh borum koso ena gima samo biro na endo tigaya mana ni seche moko koro itimo ni fisio mondo remo dog chien. Asebedo ka ochanda seriously seche moko biro to rama makata kaka anyalo timo tije na onge. En gimoro makata gimoro mobuoga na dwa ringo kanyal ringo kata kapo na dwa ng'ado ndara na go step ni wiye wil naneno ka gari biro tan garaka taneno ka seche abuoge machung'. Koro mano en achiel kuom shida machanda kabisa. Miya penjo daktari ni to bende en gima ginyalo thiedho go rum koso en mana ni samo biro no to idhi adhi osiptal tigaya to rem dok chien. Daktari hapa nigi penjo Philip ni wadonje weche mag thieth. Thieth mar herniated disc kata tuo mar onding' chalo nade? To bende inyalo thiedhe morum chutho koso ibiro gaya? Aparo ni Philip penjo maber sana. Ningeche mae penjo mabende biro konyowa mondo mi waduok godo oganda wa mondo mi giwinji ni to thieth ni biro chalo nade. Kana achako wacho, no wacho ni wan gi stages 4 mag disc herniation. No wacho ni wan gi bulging, ma disc cha poda makore iye kacha poko wuok oko. Aito wan gi protrusion osechako wuok oko. Aito wan gi extrusion makoro osewuok oko kabisa to poko kere te. Aito wan gi sequestration. Koro kapo ni tuo ni ifwenye e samo makare to inyalo geng'e mondo mi kik odhi e stages machien makoro nigi complications mamalo gi. To kendo jatuo bende koyudo thieth makare to koseyudo thieth makare koro kaka ma wakoro waluongo ni koro ma koro is almost the last stage, much more sequestration. Osewuok e iye ka makoro ineno ka disk ni osechako cover makoro chal ka gima osechako chango kendo to ma osewuok ni oko. Koro kosewuok ni en oko to koro en gi koro much more of
complications man malo zaidi. Koro thieth okanyalo wacho ni okonyal thiedhore te, onyalo thiedhore te to luore ni ya stage mane dhi mondo idhi nene daktari momiyi thieth makare. Kamano. Magi mitemo nyisowa ka daktari ni en saa ma ng'ato chich nitiere kod chandruok mar disk to ber koringo ir daktari mondo mi kapo nono ni nyalo gaye to gaye kapok odhi mabor ahinya. Kapok odhi mabor. To thieth chalo nade thothne po nono ni abiro kata stage mar 2, abiro kata stage mar 3, thiedhni chalo nade? Thiedhni chalo ni wawacho ni tuo mar onding obiro kakoro nitiere sama obiro because of degenerative changes. Tuo tiyo kosebiro to ing'e ni tiyo ok en gima inyalo thiedho. To del mar dhano nyalo adjust. Onyalo biro ma dendi chak ng'iyo gi gik mane osetimore e dendi tayari. Koro ok wanyalo wacho ni nyalo bedo ni in gi rem seche te. Kotimni thieth makare to inyalo dak e ngimani maber, miwinja maber ka ok iwinj rem. Thieth makare tiende ni inyalo duok disk ni e wang'e kapo nono ni nosechako wuok oko. Inyalo choke mochako doge e wang'e maber. To choke ni kata duoke e wang'e ni mitimo nang'o? Koro choke mondo mi duoke e wang'e ni, koro kisebiro to kwasechako timo ni physiotherapy to nitiere exercise mwabiro miyi mitimo manyalo konyo disk no mondo doge laini. Aito kendo koponi waneno ka posture mari ose change mamiyo disk no bedo omedo hinyore zaidi, to koro wachako change. Koro kata kaka king'iyo exercise mantiere kagi ma exercise koponi ondingi no chako diyore sana kodok chien koni, to koro ichako kuglori kidhi mbele, itimo repetitions mang'eny, itimo mang'eny mondo kony mondo ogeng' mano. Aito kendo kisechako timo mano kendo ichako itimo madok chien ni mondo balance the muscles. Nikech koponi timo exercise achiel zaidi to koro wabiro wedo gi gima iluongo ni muscle ok obedo balance proper manyalo timo kendo bende kichako inyalo chako nindo gondingi iwayo mondo koponi no odiyore sana kodog chien to mondo koro iyawgi kendo kata leche mano obedo ni tight ka obedo gigonyre mondo giriere. Aito kendo kichake ng'iyo ka koro leche manitiere ondingi ka samoro bende nitiere moko ma bende ok obedo motegno, itimo mondo giriere mondo gibed sawa. Aito koro koponi ne ok en gi balance maber, ok owuotho koleng'ore, to koro wachunge mondo waduoge mondo duog sawa mondo obed sawa. Ema koro watimo ka mondo wachek ni to koro spine no obedo straight machalo nade. Aito mande mwanyalo timo koponi disk no odiyore modwa wuok oko sana, to wan ga special machine miluongo ni traction. Traction watweyo jatuo e machine to waywayo onding'e no. Koro kwaseywayo onding'e to disk mano wuok mano e line cha to odok ma traction. Koro kwasetiyo jatuo e machine aina ni to biro ywayo leche mag onding'e go. To koro kaka pod onindo to disk no dok e position modok sawa. Ma itimo kuom thuolo marom nade? Koso ma ka ng'ato biro e dakika matin to seti katika kode kose ywaya mos. Apana, ma kapok otim to wakwongo watimo ni other treatment mamoko koka mondo wanyalo gike stage ni mar erokamano ahinya. Po nono ni ng'ato dwa ni mondo mi obedie kata ogeng', joluo go ngero ni geng'o ber maloyo thiedho. Ng'ato nyalo geng'o bedo kod herniated disc koso? Ng'ato nyalo geng'o bedo ka ng'ato timang'o. Namba 1 kapok inyisa samoro ng'iyo ratil mar del, ng'iyo kidienje mag wuoch ma ji rwako ka gin wuoch makare, weche mag ng'iyo tich mitiyo kada kaka iting'o gik moko. Tiende ni kapo nono ni idwa kawo gimoro piny to nitiere kaka onego bed ni ilung'ori kod weche makamago. Yore mamage kendo minyalo tigo e geng'o herniated disc? Yore mamoko bende minyalo tigo kidwa ni mondo geng' herniated disc. 1, stress nyaka dog piny. Nengeche ka stress ni malo to muscles magi ma support choke mag onding'i go ok gin relaxed. Koro stress nyaka dog piny. Kik ibed ng'at man gi stress mamalo mamiyo leche ni mag onding'i bedo ma weak. Aito kendo gima bende nyaka koro bende nyalo chako cheko weight mari, kaka nwawacho nyaka check weight mari. Koponi ng'at matimo tich matimo tich machung' seche mang'eny, to koro wanyalo advise ni kik ichung' seche mang'eny ahinya, ibedo matin tichung', ibedo matin tichung'. Adwa duoki chien matin korka calcium mar joma mine mani wacho ni bende nyalo kelo chandruok. Ere kaka joma mine nyalo neno ni gibedo kod calcium moro e dendgi mondo mi gitemie geng'o herniated disc ni? Nikech joma mine nyalo
temo ni mondo gibed gi calcium makare e dendgi ka gichamo chiemo makare. Chiemo ma gichamo e dho ngere wanyalo wacho ni obed abeda balanced diet maber. Mondo kik yud tuo mar calcium problem. Kamano. Mabende wabo ng'iyo kendo e odiechieng' machielo ka wayudo laktar mar weche mag chiemo mondo mi koro fuonie maber kaka inyalo keto calcium moromo e dendi mondo mi kaka ndalo medo sudo to iyudo kaka intiere kod calcium moromo. Weche mag orako. Weche mag orako. Weche mag orako, kopo ni ng'ato dhi otimo orako, to kik otim exercise mo overdo. Kik otim zaidi. Kik otim zaidi. Nikech kitimo zaidi to iyudo gimiluongo ni small, what gidho ngere waluongo ni micro tear. Iyudo ka koro muscles magi ng'adore matin. Koro kitimo man seche mang'eny kata ndalo mang'eny to koro lecheni bedo ma weak kendo mano nyalo kelo tabu. Aito kendo kata kopone kaka samoro ji ohero dhi e gym. To ka gidhi e gym to nitiere kaka mashinde machalo kaka treadmill. Gibeyo to koponi ok itime gi instruction maber mar daktari to ka in e gym samoro nyalo hinyori. Nikech gym samoro nitiere kaka treadmill oting'o iringe koting'ore malo. Ting'eni dend dhano dwani kata kitimo gimoro to iyudo thuolo mi relax. Aito kendo kiketo ne speed. Koro kopor owinjore obed advised makare. Mondo kik idhi adhiya gi wiyi. Kik idhi adhiya gi wiyi. Aito weight bende ma wating'o kata samoro kwa dhi orako kata mana gym. Nyaka wang'i kik iting' weight mapek ahinya ni mondo ka muscles magi mondo obed ma strong. Nyaka iting' weight ma body ni ok nyalo hinyo go leche mamoko. Daktari, kapo ni ng'ato dwa yudi kanye kod namba ni mar simu? Kiyuda tibiro yuda Hurlingham. Nairobi Women's Hospital. Ana private practitioner. Ana clinic miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center. Kanye kama antiere, kendo iyuda. Namba na mar simu en 07 93 50 19. Ero kama na nyanonwa namba. Ichako gi dhulu kati tieko gi kizungu. Namba na en 07 prochiko gadek pirabi apar gochiko. Ero kama na Dr. Hamisi. Amor ga mar bedo kodi. Ageno ni chieng' moro kaluongi kendo ibo biro mondo mwagoe mbaka e chenro mar penj laktar. Abiro biro. Ka wawacho ni ngima en mwandu. Ero kama na nyamana kaka iwinjo no en Dr. Hamisi olony e weche mag choke kaachiel koda ka leche. Owacho kacha maber ni gigi duto te inyalo winjo kendo nitiere kaka inyalo gengi. To bende intiere kod ratil makare. Ponono ni ionge kod ratil makare kata ionge gadiera chope od thieth moro amora, chope od yath moro amora mondo mi opimi ng'ini ni to ratil mari chalo nade, nikech wayudo ni ratil mar del bende nyalo miyo ng'ato bedo kod tuoche mag oguro. Ero kamano kuom bedo koda ne jogo picha wa adwoko ni ero kamano ahinya. Producer marwa Papecho Koth, Lindsay mano director marwa awacho ni ero kamano. Oritiuru masani nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RamogiTV #RamogiNight.